Machini kenya kura moge jwangen mor marani podi kete karka e weche manyien odhiambo makawuono mag ang'ich welo wadonje weche mag tuke chenro mag bero alap mag tuke alap mag tuke ma Moi e boma ma Kisumu osemonyo kwan omenda maromo milion 89. Kata kamano chenro mar bero pauno mondo chopi rang'iny mar FIFA pok ochopo kare. Jatend migawo mar tuke kaunti ma Kisumu Beatrice Odongo onyiso geno ni machiegni gibiro chwalo kwayo ne sirkal mamalo mondo okonygi tieko gedo mar alabno kaluwore ni osuru michoko Kisumu kende ok nyal konyo. Currently, we have the works of walling, ticketing booths and cabro pavements ongoing at the facility. And we are hoping that next financial year we may start now constructing the main stadium once we are done with the outside work of the facility. We have realized we may not be able to fund the whole thing, but the governor is looking forward to bring on board the national government also to chip in so that we are able to realize the dream of having a FIFA-approved stadium in Kisumu County at Moi.